Duon gi piny mondo sirikal odonjre wach ywaruok ewi lowo mar kama gitie mosebedo kadhi nyime e kindgi gi kambi gach reru mano Kenya Railways gino magikoni buogo rocho ohandgi. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa magine giwacho e kinde nyasi mar sirogi kod gige ohand tedo kata catering mondo gitigodo e bero ohandgi. Kane giloso e kinde nyasi no mane obagi e kaunti ma Kisumu, Jojwa Kali golero ni dwe mar 11 higa mokalo doho ne ong'ado ni lowo no en mar Kenya Railways, kata kamano ne gidok gimako bura ka gikoni lowo no margi. Lowo no miwagi the former president Daniel Moi to lobni ne joreru oduok reclaim after 60 years nyaka ne miwago. Koro gini osebedo ka chandwa mosebedo e court for 8 years. Lobni ne keso biro ni joreru olowa. Gitelo ni wach lowo no dhi rocho ohala kod yuto mar Jojwa Kali maromo 40,000 e sekta no. Gino makoro miyo gidwaro mondo sirikal odonjre wachno mapiyo okonygi. Nikech kawuono wan gi total number of over 40,000 population. Wakwayo the president, the sitting president, mondo mi owuonwa gi MD mar Railways mondo duoknwa lopwa, nikech kata empowerment timnwa machalo nade to wan kaka fundi, wan kikelo gari walose kama chunge ma ena space. Koro wadwaro lowo, wasewuoyo gi all leaders wa e Kisumu County to ok gi understand wa, wawuoyo kodgi to nenore ni gin ema gin gi problem kodwa. Ewi mano gidwaro mondo sir ma imiyogi obed gigo motenore kod tije lwedo magitimo kaka masinde e kind mamoko. Walak gik mang'eny, walak equipment mag tich, ni mar geche mabiro sani gin geche ma digital. Onge gari minyalo loso ka ok okadho e machine. Kora wakwayo ni wa appreciate makawuono gik mokelnwa te kendo warwako. Wakwayo Fis Raymond kaachiel gi president wa William Ruto mondo mi omed parowa okelnwa gik mwatiyogo kaka machines magwa to kendo med empower wa. Magi ne owuok e kinde nyasi mar siro grube 14 mag Jojwa Kali kod gige ohand tedo kata catering maginyalo tiyo godo e rombe kaka hema 400, kombe, gige tedo, speaker mag thum kata PA system, mwandugo manengo gini e kind $5.5 nyaka $6 ma ogen ne biro konyo kwan Jojwa Kali maheo 25,000. Okelnwa mando mar $5 gi nus to 6 million. Okelnwa sofe, okelnwa tent, okelnwa public address, okelnwa kombe, makata wang'i kata liel kwa yudo to waumore. Grupe madhi benefit gin grupe 14 moting'o dhano 25,000. COP20 wakelo mondo omiwa dignity gi nyadhi moro ma kaka joluo ong'ewa ni wan ga godo, mondo ka gik moko matindo tindo machanowa e day to day wanyalo yombogo koth piyo piyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County ma Kisumu.